geno nikech de waonge reasons to mwita de oko owacho ni mondo bi owinj court ni cases ni. Lakini adwa kwero osiepna ma daktari asebudho kapok aromo kode ahinya tayudo ni kare nolokore aloka chuth marembe tinde riga oluongo mani jokoja ten jokoja kata tacha ni ok onyal tweyo ma ok chal yelo. Koro gima dwa nyise daktari ni dhi mane wadhi ge ndara ok nwaketho sa. Ok nwaketho sa nikech nitie winjruok ni wadhi loso IBC, the constitution of the commissioners mar IBC. Sirkal noseyiero jogi ochiko to waketo gi magi yie ni koro nyaka wan bende wayier jomoko eka wabedo gi level playing ground 2027 election. Ochako wacho ni court mwadhie ni waketho sa. Ten mo wacho ni judiciary bet. Tiende ni ong'eyo ni waonge independence of judiciary. Yamo mi wacho ni waketho sa. Waten gi gimoro moparo ni court bro dhi wito cases wagi. Okonyal wacho ni waketho sa to cases when ni court. Omiyo independence mar judiciary koro omiyo wa question it, are they really independent? Kaito owacho kendo ni bipartisan talk ne waketho gosa. To magi ma kata jatende no yie wachne. Tiende ni kata jatende be opingo. Aya. Ango duogo pe ane kopingo jatende kata ko tene kod weche gi mag loko katiba kokalo e ombulu mar paro kata mago mag referendum. Nyako Ramogi do na ka chiel to sa ariyo chopo kendo sani inomono mwaka uyo mokonge cheno mar piny ka waduogo waraga ne paro mano mar referendum ni owuok kanye ikwede nango to ka ikwede benen twak mosechako to kosechako osechopo kanye to adieri mar wach nyalo bedo ni en mane en sa ariyo do mandai ka chiel kendo chopo kar kanyo wakaw uyo masani kikidhi mabora. David, this is your check of 100,000 shillings. Eh? Nimefurahi sana. Hiyo cheki ni yangu. Unazambia nini watu wa nyumbani juu ya story? Ninawaambia wajipange na view sasa ni ya ukweli. Kuna zawadi nyingine hapa tena. Unaona vile inakaa fiti? Hata nitakwambia leo taksi ya kunibebea mzigo mpaka nyumbani. Nimeshukuru sana, ndaendelea kujipanga na waendelea kujipanga wakiwa wote huko nyumbani, Orero, Lukurto. Wote wajipange. Wajipange.